Negi pudho lake. Mana bunge chiel, bunge ni maloso chik. Ema no pudho lake. Yes. Omiyo odonga ko en guok magiyo tok nyal kecho to josiasa gi be ong'eyo. Nikech kika ginyalo gwelo nyaka jasiasa ni yie mondo chiwri bi e nyim NCIC ka mondo ikonwa nena ng'eyo gimoluongo ni context mag weche gege. Rigathi Gachagua osebuono ni en okonya ketho sechene modhi kan gi jotelo mamoko bende osewuoyo ka thiano ni NCIC. Dibendi ma manyayo wang' teko moro. Manyayo wang' teko to sama Kagushi ong'eyo maber ni bang' wacho wechegi to nosetimo campaign mare mar 2027. Kendo sani kaka ineno make ni en ng'at miluongo na hero. En ng'at ma gino ogero. Koro oganda bende ma wan godo iyudo ka kuma giae gi celebrate jok machalo kamagi. Gik ma nowacho cha no ong'eyo. King'iyo achiel kuom bende senator moro makadwa luongo nyige sani bende ka nyo loso tinyiso bila ni buge masani. Koro ong'eyo ni gima no wacho cha en gima rach mak mana no oganda ma winje gi kuma no aie to nene ka gima en thuon. Aparo ni jogo kobiro otimne gima ubedo chik kokao kore yo mowinjore to nyalo biro yudo ni ere kaka inyalo ge mondo gik makamagi kik timre kendo to bende en puonj bende nyaka ne jok ma samoro diro weche aina gi mbui bende ni gimoro biro ndalo biro to gimoro amora mitimo ko gik to koro bedo seche mikindi go bila mana kako dong'ie kinde gi Kagushi. Aparo ni en gima ber bedo no obila ogeme. Erukamana enya en mana nyo mane wa ndeso